Gana mara nyakoram ga jonge ni rio makare machiegni chero ni maro imwe tarik na chiel dwe mara pagario ganario prario kod angwen parni en higa magana chiel ne ochiko praboro kod angwen kano kongo yange tuo mara yake pachuka diche makawo nyakoram ga jonge pingima yango kenya beno set keti mago mangneno ni oket kod midhiero mikelo kod tuo ne anyate kindo ganda wayango ni sigana mapogoro pogore motendre kod kedo kod tuo ne kaka oseneno nyake sikinya kwa magoja kabende parni wahingo higni adek nyaka ne chakra mogitini en moro marwa isebedo kodwa pile ka pile aka wuon wayango ni wechego mag telo kod siasa parnira mogitivi no donje pacho kae kinde mane siasa mangario prayo kod ariyo no mako mach kendo ganjire kod wechego tendre kod siasa negin kod dwaro mar ng'eyo waketo ewi kokinya korom ga jwang mane oni bedo kod ng'eyo motendre kod wechego mag siasa kawuono wayango into kenge mage mwasegoyo magi duto cheno ni maro imore pane ka pile nyatudi kod alai mar ote machuo kariyo adek achano no kabende wante live Facebook Ramogi TV ke inwi mar X ka chel Ramogi TV Kenya mbui mar YouTube magi thurich. It is time we had honest conversation on self-reliance. Kenya onyono higni prangwen nyakane kute magayaki luarie pachoka kagwenge mag Nyanza ema pod ni malo elandro kutego. Weche maga bedo mag gi partners mang'eny ok ber. Kesami bedo gi partners mang'eny iyudo to daher mondo wa call upon other more voices mondo wa kedne jasigwa chiel main HIV. Lwenj kedo gi ayaki omedo go ka jogo magamo kutego yudo yore mag tego ngimagi kata mana bang' yudo midhiero. Hiyo mtego ya Gachagua aliweka mtego kule kwa State House, anawekea baba mtego ati hakuna mambo ya handshake. Ako wapi sasa Gachagua? Raila Odinga onyero mane Angel Jatend Piny Rigathi Gachagua mayande osingo tameso yotiende e sirikal. Machiegni nyakorom ga jwang odhiyo makawuona singo nene wachako kod nonro man motendre kod tuo mar ayaki kata kedo kode nyaka ne oyudre pachoka. Higa magana chiel 1984 lendo no chopo ne jo Kenya ni kute mag ayaki nochope pachoka kendo ne ofwenyo ng'ato mokwongo. Kiondko nogoyo jo Kenya kendo luoro no kwako piny Kenya nyakorom ga jwang makone gi kocha ka kwede no medre e kinde matuono to ne medo landre. Jochiw thieth mayudre kamatek to ka ok ging'eyo yo mana ginyalo sogodo midhiero makamano. Oganda ne tho bang' gamo kutego kendo mano ne okelo luoro. Sani Kenya osego higni 40 nyaka ne tuono luare pachoka kendo kenge osebed ka iketo mag tieko midhiero mikelo kod tuoni nyakorom ga jwang. Nwanyisi ni waiko ni nonro mano motendre kod kaka landruok mar tuono osebedo. Nitiere report mogol gi duol makedo kod tuoni e pachoka NSDCC report manogol gana 2023. Report ni nyakorom ga jwang gwenge ma Nyanza motelo e landruok mar kute magayaki ka Kisumu County ntiere kod ji mantiere kod kute magayaki mar 135,550. Landruok mar ayaki e county ma Kisumu ochung'e atamalo 11.7. E county ma Homa Bay ji mantiere kod tuo ne gin 1,786 ka landruok mare ochung' e atamalo 10.6. E county ma Migori ji mantiere kod tuo ne gin 1,163 kaeto ochung'e atamalo 10.4 mano kanyo landruok mare ochung'e atamalo 10.4. County ma Siaya nyakorom ga jwang jogo mantie kod tuo mar ayaki gin 93,368 ka landruok mar tuo ne county ma Siaya ochung'e atamalo 9.8. Bende kapod wang'iyo landruok mar tuo ni kotendre kod report no mar NSDCC gana 2023 atamalo mar 54 mar ji manyien ma ogamo ayaki ntiere counties machalo kod Nairobi, county ma Nakuru, Homa Bay, Siaya, Kakamega, county ma Kisumu, county ma Migori, Uasin Gishu, Mombasa, Kericho. Ka pan nyakorom ga jwang thoth jogi gin nyithindo gi rawere masani higi nie kind higa 10 kod 19. Kwa dhi mbele kabine pod wang'iyo report makamano nyakorom ga jwang rawere magamo tuo mar ayaki ginie kinda 15 kod higni 34 kama en atamalo maromo 73. Nyithindo mano gamo ayaki e tuo mar ganario e higa mar ganario 23 kwan gi romo 3,743.
Report makamano bende nyiso kacha ni nyithindo matiyo gi yath mar ART sani kwan gi romo 48,000 e pacho kae. Landruok mar tuoni koya imiyo nyaka nyathi. Kaluwore gi report magana 223 en 7.4. Higa mar 2013 ne en 10.4. Ma en dok chien nyakorom Gajwang' higni 10 bang'e, manyiso ni Kenya go okang' makare. Eno ni tuo makama ok olandore koya ir min nyathi kodhi kuom nyithindo matindo. Nitie medruok radok piny mar jogam ayaki. 2013 ne gin 101,448 ka higa mokalo mano higa mar 2023 ne gin 16,752. Kon makama bende odok piny gi 83. Ma ranyisi en ni geno ntiere kendo ma en mijing'o mar okenge mikawo mag kedo kod tuoni dhi makare kendo gin gik mowinjo bed ni medo kasi kaka ndalo medo dhi. Ji machamo yath mageng'o teko mar ayaki gin 1.377. 1.377 mano oganda matiyo kod yedhego nyakorom Gajwang'. Ka ji matho nikech ayaki odok piny gi kata ji matho nikech koro ayaki odok piny gi 48%. Bende wang'iyo landruogno kapod wagoyo report mar NSDCC kedo gi tuono. Ji matiyo gi raboyunga omedre gi 14% ka bende tiyo gi yedhe mag PrEP ochung' kacha 61%. Mano nyakorom Gajwang' en ranyisi ni okenge ma osebed kiketo makedo kod tuoni kendo neno ni oganda okony kotenre kod midhiero mawuok e tuoni gin okenge mosebedo katiyo. Waneno ka kwan go dok piny kendo manyiso ni oganda medo bedo kod ngima makare. Mano en report mogol gi duolno makedo kod tuo mar ayaki e pacho ka nyakorom Gajwang'. Pod wantie kod ripode mamoko e chenro ni mar Rimore. Oganda jo Kenya noriwore kanyakla e nyasi mag higni 40 nyaka ne tuo mar ayaki chak landore e pacho kae. Nyasi maduong' no bagi alap manyayo kama no bagi ng'wech kod tuke mamoko mag hingo odiochieng' makama. Nyasi mag nono ywayo ote kata no onywako ote kowuok kuom jotelo manotelne gi jatend migawo mathieth Deborah Baraza. Ote mare Baraza wacho ni en kinde makoro nyaka Kenya go okang' magrango kaka inyalo chung kata onyalo chung kende e jiwo lwenje makedo gi ayaki. Wacho ni keto geno kuom pinje maoko kelo pek ne Kenya ni mar pinje go thoro keto obadho kendo moko loko nyaka chikegi. Bende gijiwo jopiny omak motegno lwenj tieko ayaki. This is one case that is going to derail our process if we are not careful. We have to be ambitious to end AIDS by 2030. If we are not, we will not end AIDS by 2030. It is time we had honest conversation on self-reliance and charting the path to a sustainable HIV response. We are calling upon everyone to celebrate the 10 years of success, but to refocus and purpose that we shall stop being silent about HIV. We shall talk to our children. Nok maraboyunga kod luoro to ahinya kind rawere pod thiro kenge mag kedo kod landruok kute ayaki seche ma piny owacho kod riwruoge ma ok mag piny owacho keto maine kedo kod landruok mag kute mag ayaki e pacho kae. Jafwambo mara Jojuma ne giler koa e kaunti ma Migori. Higni maromo 40 osekalo nyaka ni kutego mag ayaki yudi kuom dhano e piny mangima. Mae nyiso ni ng'wech mar kedo kod landruok mag kutego mag ayaki bende osekawo higni malo 40. En tuono bende kinde mane ochakore ne obiro kod luoro kaachiel kod akweda, kata kamano magi koro osedok piny nikech puonj ma itime piny Kenya. Kata tuoche moko machalo kaka syphilis maluongo ni nyego. Orando mag yedhe gi nokawo higni mang'eny, higni mokalo 40, moko kawo higni madhi 60. Omiyo an gadier ni jolony timo nonro makende ma wang'eyo ne higni mabiro ka wabiro nwang'o yath manyalo thiedho ayaki Kenya ka kata piny mangima. Daher mondo wa call upon other more voices mondo wakedne jasigu achiel
ma en HIV. Nyaka sani piny Kenya nitiere kod kwan jogo eko maro 1.4 ma odak kod kutego mag ayaki kaluwore kod lipot ma ogol kod bad migawono mar piny owacho ma ochune kedo kod landruok mag kutego mag ayaki ma onge kaka The National Syndemic and Disease Control lipot mane ogol e higa mar 2022. Kuom kwanni 5.3 gin mine ka 2.6 gin jomochuo. Lipot yango ni kwan jogo eko ma odak kod kutego mag ayaki e piny Kenya osedok piny nyaka ne chenro mar kedo kod landruok mag tuoni ne chakre. Nyaka sani maromo 3.7 mag jo Kenya emodak kod kutego mag ayaki. Kata bed ni piny owacho mar Kenya osego okang' maduong' mar landruok mag kutego mag ayaki, kwan jogo ma pod gamo kutego mag ayaki pod nitie malo. The 80s. Remember in the 2007 we had about 7.2% HIV prevalence, and then around 2013 it came to about 5.3, and now we are at 3.7%. The Carlos Keto, Kachiel kod migepe mochung' kar kendgi miluongo ni NGOs. Waneno ka nyayo lemo, omiyo wan gadier ni higni mabiro mbele ka wanyalo duoke piny. Lipot mar bad migawono mar piny owacho mar National Syndemic and Disease Control Council yango ni higa mar 2022 kwan ji maromo 22,154 ne ogamo kutego mag ayaki kata 41 mag jogie gin rawere ma kind higni 15 kod 24. Jona Onenche matiyo kod okno mar National Syndemic and Disease Control wacho ni maino mar kedo kod landruok ma kutego mag ayaki onego keti kuom rawere. And of most significant is also that the female gender is most affected. Riwruoge mathoth mok mago mag piny owacho sani geto rawere kod jogo mang'awo kako pamo e ng'wech mar tieko landruok mag kutego mag ayaki. Ing'e ni ka jogo mapod tindo king'iyogi gin jogo mapod oluor. To koro konwang'o neni kod kute tek ne mondo odhi onyis nyawadgi neni kod kute mag ayaki. Nikech wanwang'o ni kata kwang'iyo grube mwaloso ma bende ji nwang'o puonj. Grubegi onge mag rowere matindo. Diana Roseman, director mar riwruogno mar Faraja Women Initiative, riwruogno makita trogo mago pamo e kaunti ma Migori, wacho ni maino nyaka keti e kedo kod landruok mag kutego mag ayaki kuom jogo mang'awo ma oting'o pamo. Kendo wan gi prep champions ma are among the sex workers ma campaign mondo sex workers oyud ang'owa oyud this prep kendo kawo prep. Koro uptake mag health services osedhi malo. Gisani wantie mana gi prep mimuonyo odiochieng' kod odiochieng'. So because mane option manitiere, uptake is up. Then wan gi condom. Wan gi both male condom and female condom. Director mar riwruogno mar Lake Victoria Initiative kata Lavin, riwruogno ma osebedo ka kedo kod landruok mag kutego mag ayaki e gwenge mag Nyanza Peter Gwengi wacho ni piny Kenya osego okang' maber mar duoko piny landruok mag kutego mag ayaki. Kata kamano pod nitie mathoth ma onego tim. Yedhe moko ma samoro bedo manok ka sani nitie yath moro miluongo ni Tazanavir. Tazanavir nitie shortage mako jogo man second line. So in mga kaka samoro kidhi osiptal to ok nyal miyi kata moromo dweche adek, inyalo miyi mar dwe achiel tinyisi ni chak iduogo nikech gitin. Wan gi shortage mar condom mar aboyo unga e Kenya ka sani mosekawo dweche mana madhi 5 to ng'iewo raboyo unga be tek. Nikech en gima kidhi nyiewe to ng'eya gima idhi timo kode nikech tije bende ok ng'eny ahinya. Jogo makedo kod landruok mag kutego mag ayaki wach ni ber ka piny owacho neno ni kido mag yedhego mag geng'o landruok mag kutegi ma bende ong'ere kaka PrEP ma osepuodhi oyudore ne ji matiyo kodgi. Nyaka sani kido ma PrEP ma oting'o mano ma imuonyo ma ong'ere kaka pills, mano ma ong'ere kaka dapivirine ring, kaachiel kod mano ma sandan ma ichwoyo bang' dweche 2 ka dweche 2 ma ong'ere kaka cabotegravir osepuodhi e piny mangima. Kata kamano mana mano mimuonyo kende ema yudore e piny Kenya. George Juma, Ramogi TV, Migori. Tarik 1 dwe mar 12 higa ka higa piny ngima hingo odiochieng' tuo mar ayaki ka ing'iyo okenge ma osego e kedo gi landruok kute mag ayaki. E kaunti ma Homa Bay wamanyo moko kuom pek ma jogo man kod ng'ol mar winjo to dak kod kute mag ayaki e kaunti no kadhe. Jafwambo marwa e kaunti ma Homa Bay Alia Beach nolimo achiel kuom jogo kendo kelonwa sigana no yo machal kod ma.
E gweng' ma Karading e kachur bura mandhiwa waromo gi Charles Nyagilo jagni 54 ma en achiel kuom jogo mani kod pek mar winjo e kaunti ni kendo sedagi kute mag ayaki kuom higni 10 sani nyaka ne ogam kute mag ayaki 2014. Ka okalo kuom jalok wach Anthony Natieno, Charles bedo gi siso mar pimonwa chal mare kod wuodho gi kute mag ayaki kuom higni 10 sani kata odoko ni oneno pek e osiptal mokawo yedhe magayo kute mag ayaki. Tuoni noyuda kode 2014 nyaka sani kendo asebedo kadak maber, anana maber, akawo yath, adhi mbele gi kawo yath kendo adaka masawa. Koro adhiga osiptal mondo timnaga hocho, lakini nikech sign language jogo kia, koro wan wadhi adhiya to ka understand gik minyisowaga. Osiptal ma Marindi ma en chiegni kilomita 7 ka owuok e dala Charles manitie Karading e kama osebedo koyude konyruok mare ka okawo yedhe magayo landruok mag kutego kendo kayo neno pek nikech onge ng'ama loko ne weche kata puonje ma ichiwo negi kapok gikawo yedhe ma kamago kod kaka owinjore bed ni gitiyo gi yedhego kendo ma osekelo ne hinyruok mathoth. Badhi osiptal bang' dweche adek kadhi osiptal. Challenge maduong' en weche mag wuoyo. English magindiko noaga ok awinji. Koro yudo mar ka wan kwadhi to gindiko andika gige gigo to imi yath mimiyi. Koro yudo ka samoro ngimana ok dhi maber. Onge kata kaka inyalo nyisi ni titi imuonye nang'o. Ni government nyalo bedo gi interpreters osiptal. Nikech interpreters onge. Nikech joma wuoyo gi kidhi neno ka gin giwuoya to wan ok wanyal winjo ka gato wuoyo. E pare ka en japur mang'ula kendo kata doko ni en kod kute mag ayaki to ma ok omone timo tijene mapile ka geno mare maduong' e kinde ma piny ngima dhi e odiechieng' kute mag ayaki en ni sirikand kaunti ma Homa Bay biro ywak jogo mani kod ng'ol mar winjo mondo kednegi jolok wach osiptende mag gidhiye ka bende ojiwo ber mar ritruok. Akwayogi ni kik gibed gi weche mag bedo mag gi partners mang'eny ok ber. Kech sami bedo gi partners mang'eny iyudo tuo kata samoro idhi gi ng'ama winjo wach ma samoro ne mono tuo. Koro nikech wan ok wawuo tiyudo ka wagamo tuo kok wang'eyo. Min ode Caroline Achieng' ma bende ni kod ng'ol mar winjo to kata kamano chal mare ni kare kendo nyathine ni ma dweche 2 ler kendo onge kute mag ayaki lero kokalo kuom jalok wach kako tiyo kod yedhe makonye mondo kik ogam kute mag ayaki to kata kamano neno pek osiptal kalure kod onge mag jolok wach. 2019 nwadhi osiptal piyo gi wuon parwa. Kasto nitie yath manomiya ni mondo amuony akaw mondo amuony mondo omed miya bed gi ngima makare. Koro amedo mana muonyo yadhno pile. Anto aonge kod kute mag ayaki. Nan gi nyithindo 3 to achiel nosenindo. Nen gi shida mar meningitis. To nyathino to nonge gi kute mag ayaki. Sani an gi nyithindo 2. Nyithindo 2 go gin negative. Gin gionge gi kute mag ayaki. Akwayo sirikal mondo konywa ni kaka inyalo puonjwa ni to yath onego bed ni wakawo nang'o. Riwruok mar jogo mani kod pek mar winjo e kaunti ni ma ong'ere ni Tunaenda Deaf Empowerment CBO ywak ni ojwangi kendo jokanyo magi mani kod kute mag ayaki neno matek mokalo ute mag thieth magikonyore nikech onge mag jogo eko manyalo konyogi e loko weche. Iyudo ka nitiere nurses, doctors go ok ginyal ng'eyo wuoyo gi jowagi. Kata kaka odwa lero ne ng'ani to ngimani ang'o matimi tek. Nikech iyudo ka nitiere jowa man gi ng'ol mar winjo to ginyalo ng'eyo ndiko to nitiere moko mok nyal somo kata. Koro jowagi moko nigi kute mag ayaki samo omako ich monyuol. Daktari miya yath. Ok yani to yadhni imiye nang'o. To koro kata kaka daktari nyalo jiwo ng'ani ni yadhni onego ikawe yo makama tek. Coordinator duol mar National Syndemic Disease Control Council e kaunti ma Homa Bay okone sirikand kaunti mondo yie okete maino e ndiko jogo mani kod lony mar loko wach manyalo konyo jogo mani kod pek mar winjo e ute thieth magiyude konyruok margi. Pod ok oket ji moromo manyalo loko negi. Nitiere jok matimo ma to ok nambagi ok oromo nikech e Homa Bay ka wayudo ka koro jok ma nigi tabu ma ok nyal wuoyo ok nyal winjo wach nambagi duong'.
E kinde ni ma piny ngima ingo odiochieng' kute mag ayaki, sigana mar Charles ng'ise lela chandruok mamoko kuom jogo man kod pek mar winjo to dak kod kute mag ayaki kale e kinde ma gidhi manyo chenro mag thieth e ute thieth mag piny owacho. Kwayo margi en mondo mi piny owacho yie winjo ywak margi kendo ket jogo eko manyalo konyogi loko wach mondo ngimagi kik bed kod chandruok. Ali Abich, Ramogi TV, Homa Bay. Ng'at achiel owito ngimane ka dhok mathoth bende onimo e aora Yala bang' olalo ma Yala mukore kendo nyumore. Kaluwore kod jodak, jalno mong'ere gi nying Madan Hayuke Ondijo ne temo ng'ado olalono kod jamni e kinde mano momore kendo nyumore bang' koth mapek chwe gwengego. Odiechieng' manyoro jodak mandiwo mar Barkanyango kaachiel kod Ulungo nochiwo ywakgi ne sirikal mondo mi ogo okonygi bang' aora Yala muomo kendo yweyo puothegi. Jodak koro kwayo kony mar manyo kendo yudo ringre Dan. Asebet katisa mbaka eni makaywe obeda mali kae mwayude akadwa yud konyruok to gima lit ni higa ka higa kwatiyo to nyaka wayud chandruok mapi no kwanyali chiemo inyalo wacho ni mondi holie kata pesa mondi purgo mondi bidwoki to pesa ni no nyumra nyuma ipi ok inyal chiemo an kama chunga an gi kuyo mara samba ni nyocha chora nyocha holo pesa na puro go samba e karioka eni pio digote kata kaka yud sani koran gi kuya se wacho ni wang ni ubet piny kata kudhi school to sani wasebedo gi masira mar daraja ni pio donji puothewa sani gi modang matim onge an nyoche ka kendo chiega oringo weya gi nyathi maduoche dweche ariyo oringo weya nikech odumbo gi pi achiel ni kende ndikili ema dongo ka mae kende ngimana sirikal kinyalo mondo mi konya kaka an sani konya to benadi mandi ni mondo mi konya nikech kuro be wagoga ang'ado nyako suri mang'ado kae pesa ne ng'ado pile pile sirikal adi mandi gini kochakere kauno ni nuka MCA ochanda jogo to wadwaro to mondo ne adi mando ok na kwayo adi mande wodo be to ni pi kae sani wadwaro kony mondo gini jenzi ni pi ka wadwaro gi. Maneno gai madun bura mar ODM Raila Amolo Odinga onyiero jaruch jatend piny machon Rigathi Gachagua kowacho ni otegu manolando ni oketo ne sirikal ne ok nyal tame donjo. Odinga masani laro kom tenda riwruog Afrika AUC wacho ni Gachagua ne thoro kiro weche ma ok kel achiel mar oganda. Olose kaunti ma Vihiga nyasi mar rwako pacho jalupo gai mar duond bura mar ODM Godfrey Osotsi kano otene gi jotelo mamoko. Olanyambaga ntiere kod ler mathoth. Bangling kendo nego tayo mag siasa pachoka maneno gai mar ODM Raila Odinga otono kedho ne chimb Gachagua kendo wuok tung mosuo kode konyiero Gachagua Mrembe handi mulimuoyo ni otegu mane ochiko ne Odinga kar jot mar jatend piny Nairobi ne gin mane otegu maonge ngufu kendo nyap ma ok nyal make anabweka teo timeweka mitego nimeweka mitego kila mahali hawezi kupenya hawezi kuingia mahali yote simuona hiyo jamaa simuona tendawili mtego wa panya kuingia waliomo na wasiokuwemo. Odinga malaro kom kuku mar tend riwruok mag pinje Afrika AUC okoni Gachagua e pepo wijo piny kendo kik se jok mane osiro sirikand Kenya Kwanza e gwethe OKPC. Aliweka mtego kule kwa State House. Anawekea baba mtego. Ati hakuna mambo ya handshake. Hakuna mambo ya mzumukati. Ako wapi sasa Gachagua? Ako wapi? Gachagua kuome ne umokirot kendo yudo boka kawuok kuom jotend duond bura mar ODM moting'o jalup tend ODM Simbarati to kod jakom ODM Gladys Wanga moko ne Gachagua wemboro ywak ni ywaruok kode e yor siasa. Na ule mtu nimeona Gachagua analialia hapa town. Unajua upinzani si rahisi. Wakati wewe ulikuwa unafukuza baba, hata ulikuwa unapiga gari yake na wewe ulikuwa pale unajipiga kifua. Sasa wewe umeingia pale, ukifukuzwa kidogo na viti namna hii, unaanza kulia machozi. Mumeona hata hapa tuko na viongozi wametoka chama zingine.
tuko na ndugu yangu Mheshimiwa Gavana Lusaka. Yuko hapa. Yeye ni UDA. Lakini amekuja hapa kwa ajili ya urafiki ambao tuko na yeye. Hata Didmas Baraza yuko hapa. Mage otimore kinde rwako jalupo gai mar ODM ma en seneta ma Vihiga, Godfrey Atieno Osotsi, e kaunti ma Vihiga, ka ma ODM olero ni onge riwruok mar siasa ma ODM biro bedo godo kupogore kod mano madhi kawo tend piny Kenya. Vile baba amesema 2027 sisi kama ODM lazima tutengeneze serikali. Kivyo vyote vile lazima. Kwa hivyo viongozi wetu kutoka Western, Nyanza, kwanza lazima tushikane pamoja tuhakikishe kwamba tumeenda mbele. Nataka vijana washike hatamu ya utawala katika chama chetu. Twende! Julia, uko na lesho baba. Walter Nyambaga, Ramogi TV. Jatend piny Kenya William Ruto singo ne jodolo ne sirikal okiwa rekod kanisa yo mora mora. Kolose kaunti ma Kajiado, Ruto wacho ni ok owinjore jodolo ket ywaruok e kindgi kata gi sirikal. Hakuna haja ya mashindano. There is no competition between the church and others or between the state and the church. We are one partners, we are one country. Na wauliza ndugu wa Kenya, nchi hii haiwezi kufaulu kwa migawanyiko. Nchi hii haiwezi kufaulu kwa mashindano ya kugawanya watu. We have to be united. We have to work together. The church and the state must work together. Dakika en prayo kodang'wen nyakurom gajuang bang' Sadik Marutieno chenro eno imore. Erokamano kuom kete Ramogi TV kapok okawo yo mokunga singo kawo moko kuom pachu he chenro ni. Aneno ka Brother Favor Joel Onyango wacho kacha ni entiere kodwa kata kamano ntiere weche mondiko kacha chacho ni sirikal okony wuodi ala no mondo me yudi en tich matek ka dhako ringo kendo weyo ji nikech gweng'gi pi pong'e. Wacho ni joyalo winjo bed ni yudo kony mapiyo. Boaz Marianga wacho ni ne gweng' mar Utoma Hawendo sub county gi minot mare Masi Boaz gimoro ahinya gi chenro. Job Jagungo wacho ni en Eldoret Langas kaeto wacho ni happy birthday to Ramogi maon tarehe 29 kaeto wacho ni tich maber Ramogi TV osetimo bedo katimo mar Uganda luo duto e Kenya mangima. Poch gi pak ne jotije Ramogi duto gi jotije mag RMS. Mano Job Jagungo. Erokamano ya Job. Dero Max wacho ni entiere Ogo University en kanyo gi Tash Maya gi min gi Anyango Milry gi mora ahinya gi chendo. Chieng' Makomino bende wacho kanyo ni entiere kod oluwo weche gi achiel kachiel e yo makare. Wacho ni wacho ni weche ma rode mane Gachagua kodino sani koro kelo ne jemo. Wacho ni okelo ne jemo en owuon chama na nyanja. Nyar Yesu wacho ni loud and clear. David Achando wacho ni entiere lal ka Josephat Wood Ligala Ochieng mano Josephat wacho ni entie gi Fred Makutieno Oscar Nyakoregi wakili Mudiwo Pondo Maombi kod Flozi Anet Marsiaya giduto gintie kod wa chendo Nyakorom Gajo. Jana Maus ngegane nikacha wacho ni entie suri kete Ramogi TV erokamano ahinya kuom ote mari. Amasonko Mikae Kiloki wacho ni en gi wuon pare Kevin Adada okwara were ma tendo mondo med ritore maber kinde makoro lor school. Wacho ni men gi benta kantie Kiambu bendo kaumos. Erokamano na Masonko. Chieng'o mwaka ntiere kaunti ma Kisumu wacho ni sirikal omed sinani e kedo kod lwenya mar kedo gayaki kata wacho ni sign language kod public campaign mondo me omedre e ka Uganda omed nyis mathoth kotenre kod weche go makedo kod tuo mar ayaki. Mwalimu Jal gi Mwalimu Bernard kachal gi Mikaya gintiere kache gwengo mag Migori wacho ni giseche kin kaka pile. Masi Nyagaya kantie Kisumu Nyamasare in bende wacho ni entie kod wanyaka giko. Kennedy Kibebe wacho ni entiere Kapterit Police Post Elgeyo Marakwet County wacho ni nyaka Marakwet kono weche gidonje yo mowinjore. Jonah Pidi wacho kanyo ni entie Komarok wacho ni en kata wacho ni CS mar health temonde mano Deborah Barasa kata kamano wacho ni challenges e modhuro kod weche gi mag SHA gi SHIF. Wacho ni okoneka gigi Uganda yudo makare kaeto Wamake Melanie nitie Migori County en be moranya. Faith Mzomo wacho ni Raila TB Magwambo Tialala kata en wacho ni
ohero mana chiega dhula kaka aba koro chiega dhula mar Gachagua. Owacho ni okwaone aba hayo maber kinde gi bende koro odhi kedo mondo mi oyud kom mar AUC. Wacho ni okwaone hayo maber, wacho ni en e telo kendo gilamo ne Awiti Jarodi. Wacho ni embe omor gi chendo gin kanyo gi Pastor George mar Od Jesus Fellowship kaachiel gi Jaode Vonda Nyango. Erokamano ahinya. Oyo matin maino Imbura Nyakwaro Mgajwang kik kidhi mabor odwok kod mathoth. Virtual games za Shabiki zina make millionaires daily. Cheza JetX on Shabiki.com, launch JetX yako and fly to the highest multiplier na make millions in seconds. Make millions in seconds. Kubali kumoka na virtual games na Shabiki.com. Kowuok e chuny boma ma Nairobi, machiegni gi Naromoro. Kokale gode koda ore kendo mol e gwenge duto ma pachoka. Okinyi kokinyi wayango ni kaka piny oru. Ma en rupe. Kama wami nonro to kod chal mar fwambo. Wa encourage conversation. Wamenyo ni weche mamako ngimani. Job restructuring kata state restructuring ok promise ni kiwitu tich ka tili yudo tich ka. Kendo in gi duol e mbaka oromo. Watudre gi reporter marwa ka en Homa Bay, Mombasa, Kisumu, Migori, Kisii. Wabedo gi twak kachiel koda ka jolony weche mopogore opogore. No wamiyo parliament a lot of authority. To authority no gitiyogo mana mondo konygi. Tudri gi Joyce Oduor, Sharon Ong'ao kod Cleophas Oluoch e chenro mar Rupiny kod Mbaka Oromo. Wuok tich nyaka tich abich chakre sa 12 okinyi nyaka sa 5 onyango e Ramogi TV. Kick off the festivities in Dubai now View Travel. Join our December 13th, 2024 fixed departure and enjoy an exciting half-day city tour, desert safari with dinner, Dow cruise, breakfast, round-trip flights, airport transfers and visa processing included. All this and more in 5 days, starting from $875 USD per person sharing. Book now. Limited slots available. Visit viewtravel.com or call and WhatsApp 0703 254 254. View Travel. Dream, explore, discover. Mondo mi ikungo omenda e yo mayot kendo e yo mowinjore, onego ibed kod paro mar kungo dwe ka dwe, juma ka juma, kata odiochieng' kodiochieng'. Jopuonj manoyudo tiegruok rang'iny mar puonjo skunde primar P1 ywak ne sirikal jong'ogi kendo ok dewgi kodok korka thuolo mag tije ma ichiwo gi duol mar TSC. Jopuonj go motwak gi jofwamb weche boma Nairobi bwo riwruok ma gichuogo wacho ni gisepedho ywak ne sirikal kuom thuolo malach, to kata kamano ok dewgi kata obedo ni mago mag junior secondary to imiyo thuolo mag tije. Teachers, viva! Viva! Teachers must be employed. Teachers must be what? Employed. TSC must employ teachers. Kagiloso kawuono e boma ma Nairobi, jopuonje mag P1 mapok ondike tich chwak ni ler ok osebedo e ndiko ma jopuonje. Ka giwinjo mana ne sirikal ondiko jopuonje tich, to listi mar jopuonje mondiki tok gine. Waneno ka mibadhi nitiere mang'eny e ndiko mar jopuonj kar kere. Achiel kuom gik arachnwa en ni kaka indiko jopuonj. Onge transparency. Samundi kata jopuonj mondo mi jogolnwa kata list mondo ane ni ng'ane nondiki mondo wang'e kata ka jopuonj ma gweng'wa ka be nondiki pok unaneno nyaka kawuono. Jopuonje go wacho ni ne gisechwalo ywak margi ne duol mandiko jopuonje tich TSC kod komiti mar od bura mamalo mochung' ne weche somo, to kata kamano pok giyudo resruok.
Gidala waseka othulo wajulu onaju ng'en wanjo mariek. Wasendiko nyaka barua mwadhi nyaka TSC mwamiyo gi barupeyo. Tonge duoko mwayudo. Wasechako kawo patik mwadhi nyaka jok mochung' ne somo e parliament. Mwamiyo gi barua. Onge kata result mwayudo. Gilinga linga ti. Wajumbe ugo wa piny. Duoko omiwa ni sani endi jopuonj ok kaw. Lakini kwang'iyo e liete mani koni tutero barua kuondego eko duto. Gikwayo riwruok mar jopuonje mag primary NAT mondo okonygi manyo ratichgi. Mana kaka Kupeto osebedo ka kedo ne jopuonje mag JSS. Giwacho ni en gima rach ka jopuonj mag JSS mane otieko tiegruok bangi osendike tich ka gin to pod gidong'. Jonat, oyu ine jatelo. Bi mondo ikonywa. Nyocha ka jo JSS nyocha moko jo neno ka Kupeto biro. Mokonyo jopuonj. Magi fight ma jo JSS koro ndiki. Koro gichiwo ndalo 7 mondo owinji wakgi ka kamano to gibogo ng'anyo e peini mapachuka. Go and tell a teacher to tell a teacher that we are going to have a massive demonstration. A massive what? Demonstration. On 8th, on what? 8th of this month. This government can only listen to what we call demonstration. Frederick Omondi, Ramogi TV. Jogo manie sekta mar limbe kod ohala e kaunti ya Mombasa onyiso geno mar yudo ohala e dwe mar Desemba kaluwore kod nyasi mopogore machano timore e kaunti no. Achiel kuom nyasi magigeto en mano madhi kelo kanyakla jood bura mawuok e Afrika ma Ugwe mabiro yuoro e piem mar tuke mopogore thuolo mar chiegni jumbe 2. Jojao kone gi ler koya Mombasa. Jotelo manie sekta mar limbe, ohala kod wuoth ne ochopo Mombasa mar rango ikruok moseketi ne nyasi mar tuke mabiro kelo kanyakla jood bura mawuok e pinje 8 ei Afrika. En nyasi ma jogo manie sekta mar ohala kod limbe kaunti ma Mombasa kone gin kod geno ni biro kelo negi fuong'ruok. Nitie joma bo wuothe kuonde mopogore. Nitie joma bo dhi limbe Mama Ngina Waterfront, joma dhi limbe Hala Park, joma dhi limbe Fort Jesus, joma dhi limbe kuonde mopogore Mombasa ka jomoko bo dhi e Pirates. Nitie joma be bo wuotho gotieno ka dhi kuonde mitoe ngona. Koro yudo ka Mombasa bo bedo gi joma ng'eny kabisa to ohala bo dhi malo. It is an opportunity to basically improve the local tourism. It's an opportunity to market Kenya. Ni wageni ambao wataweza kuuza mji wetu zaidi na zaidi, ambao itakuwa ni nafasi za kazi kwa vijana wetu, itakuwa ni nafasi za biashara kwa wafanya biashara wetu. Watu wa Mombasa, hino ni baraka kubwa sana ambayo tutaweza kupata wabunge zaidi ya 2,000 kutoka mabunge ya East African Community wakiweza kututembelea hapa. Thoth hotels kod ute mag nindo ikoni osepong' to ni mar kopogore kod tukego, welo mamoko bende yuoro Mombasa e dwe ni mar 12 e nyasi mopogore. Sama jogo biro ji makala 3,000 matene ni nitie pesa madhi dong' Mombasa County ka. Omiyo en thuolo mar yuayo jolimbe to wan gi mor mocho ni Mombasa opong'. Sani joma osetimo booking ng'eny, otendewa dhi kapong' ma yudo nafas mar nindo nyalo bedo matek. Manen morwa nikech sama gibiro no to giwuotho e Mombasa ka to pesa dong' Mombasa. Koro en thuolo ma wayuayo go welo mabiro to wakelo hala machiegni gi ji. SGR iko kwangu, tutawakaribisha wabunge wote wa Kenya kwa sengenya, ngoma za mchechemeko, ngoma za kiasili na kila kitu. Kotel negi kod jatend migao mar wuoth kod apaya, jotelogo ne otimo limbe e lap Mambaraki masani iduso ka ikruok ne tukego mabiro chakore tarik 6 dwe ni mar 12. We are 95% done. Most of the structural heavy work has been finished. It's a lot of cleaning that is going on. We are starting to lay the tartan this afternoon. All systems go. Sasa tuko tayari kabisa kuhost all the games. Games zote zitachezwa huku. Najua last time tulipokuja waziri alikuwa mkali sana hapa wakati kazi ilipokuwa haijaweza kufanyika vizuri. Na captain alichukua ahadi ya kuona pia tutashikana pamoja kuangalia tafanya namna gani. Koro kuonde midhi tugiegi wadhi keto hema, idhi ketie johanda swekra johala matindo kod johala madongo, joma uso chiemo, joma uso gige mopogore mondo gius ne welo gi ka gibiro. Wan kwayo wakende ne jogi ni giket ler to giwuogi welo gi maber. George Aoko, Ramogi TV, Mombasa. Oko oganda mantie kod nyalo mondo mi osir somb jopuonjre ma onge kod nyalo kod mago maya familia mayuto gini piny kaka yone onegi chopo lek mage. Mago ne oyangi gi riwruok
mar jopuonjre ma skund sekondar mar nyiri ma Asumbi Girls International School e romo margi mane gibedo godo dhiambo manyoro e kaunti ma Nairobi. Romo mano okelo kanyakla jolony e sectors mopogore opogore ma skul ma Asumbi osenyuolo. Ne en mor mogundho e romo magalamoro mano bagi e boma ma Nairobi. Romo no bagi gi riwruok mar jopuonjre machon mar skund sekondar mar nyiri ma Asumbi Girls International School mayudre e kaunti ma Homa Bay. Romo no kelo kanyakla jopuonjre machon mar skund no chakre higni mag 1970 nyaka 2023. Romo mane pok obedo nyaka ne chwe piny. Asumbi, we have doctors, we have engineers, we have teachers, we have artists. Ne en miel kod wer. Kasi galagala kwa kor lwasi kagi paro manene e kinde mane gini e skul no. En skul matelo mare osebede lwet jo sista makopere nyaka ne wegi jo wagunda chakre Sister Fidelis Sakelo, Sister Reverend Dr. Dorothy Akoth Ombija, Sister Barbara Okuma kod Sister Ann Josephine Pio. Eka bang'e kuom thuolo mokwongo skul no oketie lwet japuonj maduong' Madam Pino Satie higa mar 2017 nyaka sani. Be integral. Because our life will not end here. Our life, we are going back to where we came from. Integrity, hard work, and over and above all, prayer. Our girls love to go to church. I believe that as mothers, as teachers, as doctors, as whoever you are, you still love God. Because all good things come from God. Jopuonj madongo gopo jopuonjre machon mag Asumbi Girls kuom tich matek kendo obedo ranyisi makare ne oganda. Anyate chenro mag gitimo mag chiwo sir ne jopuonjre ma ok nyal kod mago maya e familia mochano. And today I'm delighted. You have fulfilled my dream and my aim and my desire of being a teacher. Jod bura ma Kisumu County Ruth Odinga ma bende ne osome skuno higni mokalo ojiwo somb joma nyiri ka bende okwo jopuonj mondo kik ket gi nyithindo manyiso kitelo e skunde ma samoro nenore ka gima nitiere kod mbi mar sundo jopuonjre e kawo kenge moko to gikony gi dongo telo mantie kuomgi. When you have gotten to a higher level, you don't come down. Her Excellency, this is the kind of group that can run Kenya. Me, when I went to Asumbi Girls, Oganda could not speak. And I went to ADHS. That's who I used to be very, if you are strong-headed in school, teachers, you don't also put us down too much. Because sometimes that makes us the people we are. Mago nyiri motegno. Erokamano ahinya ne sisteri mag jokopere manoketo msingi motegno e skund sekondar ma Asumbi. Pwach gi pak bende ne riwruogno mar jopuonjre machon kendo medo kone jopuonjre mantie sani hawi maber. Higni 3 nyaka ne Ramogi TV donje yamo wasebedo kwa menyo ne oganda weche mag siasa kotelo ka bende waketo oganda ing'eyo kotenre gi kaka yamb siasa uko e kor gwenge ma Thurka. Watu kod moko kuom jotelo ma pacho ka kod jopiny ma owuoyo e wi okenge mar Ramogi TV osekawo mar manyo pacho oganda gino ma osemiyo jotelo kawo okenge makare mag siro chike makare kendo kwedo mago mahinyo oganda jo Kenya. Welcome to the new Ramogi TV ne odonje yame kinde mane liet mar siasa mar yiero mag 2022 no chwakore kendo oganda ne timo ikruok ne yiero makamano. Gino manomiyo wabedo e wi kokwa mar menyo weche mag siasa ne oganda. Higni 3 bang' ket mare ayanga, Ramogi TV osewuotho nade e yor siasa. Watwak gi jaod bura ma Karachuonyo Dipo Kuome kod jaod bura ma Wendo Walter Wino. Umiyo wabedo gi yo mar reaching jopiny, yo mwatundo go it jopiny. Wawuoyo gi jopiny through you. Kan gi gimoro kata madwa mdatim, kata katimo gimoro ma very important, tumiyo jopiny ng'eyo gino. It telo gi kaka itayo piny olokore e gwengewa nikech gimiyowa real time news, gi criticize where necessary, gi puoyo kuma necessary. Koro kitimo gima rach kamoro ting'eyo ni gino biro bedo reported
kata obiro ng'ong'ore oko Karamogi olande. E kinde ng'anyo mar tipo manobagi e pacho ka, jotelogo wacho ni okang' mane Ramogi TV okawo mar manyo pacho oganda nomiyo gitimo yiero makare od bura kendo tamruok chike mane dhi rido ngima ne oganda jo Kenya. Ywak ma jopiny nigo thothne ne wawinjo media and makarwa kacha jopinywa gin joma winjo Ramogi. So decision mane wakawo was majorly based on the fact ni ne wawinjo kaka jopiny ok dwar wachni through Ramogi TV gi Ramogi Radio. Ka ai to decision weche ma jopiny wacho nwago e mar guide kaka dhi vote e bunge. Ndalo machuok kende bang' yiero mag koro gwenge mag duond bura mar ODM, tend duond bura no koro po okang' mane Ramogi TV okawo mar tang'o chal mar kuonde go ombulu, gino manomiyo gikawo okenge makare mane oni chendo notim ma onge ng'ikruok. Yiero ma otim mar delegates ma Migori ne Ramogi otime coverage maber kech thothne reporters owuotho kuonde ma gigi timore to sample kaka gigi timore ma omiyo wang'eyo kuonde ma gigi nitie to kendo ne gichako timo ma kata chiwo ripodni kapok otim yiero I think a day to mane waneno kata tulo manotimore Rongo ma nomiyo wabedo gi ikruok maber kaka party e odiochieng' makoro ni time welo ni. Giwacho ni Ramogi TV oseloko kitelo anyata e gwenge makaluo kaluwore ni Ramogi TV menyo nyaka jotelo ma pacho ka kendo okete wang' oganda chenro ma gisebedo ka gitayo kor gwenge. Nyocha wan kod medical camp mane wagolo medics from US Piraboro Beach. Nena big thing ma ji obiro for thieth experts and what not nenitie. Na wuoyo gi jopiny through Ramogi TV. Ma wach no tundo kamoro amora. I tell you ji no biro moro mapok naneno. Nitie kaka jo Ramogi ne nyiso tang'o ne jopiny kaka jo pur mar niang' ywak ndalo mapok nochul jotije mag Sony pesagi mosachgi ne Ramogi dhigo mbaka gi jotich ma Sony kaeto ging'iso jopiny kaka jotich ma Sony winjo matek kata ywak ne bet ni pok ochulgi osara. Koro magi nomiyo an bende ang'eyo gima timore e ground ma engage sirikal chulo osara to gi chulo jopur pesagi. Masama wawuoye ni jotich ma Sony ang'eyo ni nosechul thoth pesagi odong' $800,000 ma kata week achiel mokalo ncha tero kendo wach ne od bura mondo apenjgi sirikal ni to gichulo pesagi karang'o Nyasaye yudo duoko abiro communicate ne jopiny. Mae pach ge wing'ur moko ma osebede wi kaka Ramogi TV menyo kitelo ma pacho ka. An kana wach keche no biro amiyo ji chiemo oluongo gi kapogo basa di piny lich ma kuka basa no dhano bire gibiro watimo mano katimo public participation wanyiso gi gibiro ne ok ginyal biro kaka tano kaluongo gi. Ka inwang'o opponent na kanitie gima timo maber miparo no nego beni jopiny neno timiya nafas mondo nyis jopiny an be kanitie gima timo maber kaka gik mulando ga gin gik matimo maber kaka sani atimo mang'eny maber tu nyisa ni jopiny na timo ang'o gine maber. Jopiny bende onyiso mor margi wi kaka Ramogi TV osebedo kama nyotelo gi siasa mathurka. To nikech kata mana governor swagi sana governor so mag Iluo ka surely gitimo ka osemenyne kod Ramogi TV. Ramogi TV ema menyo negi ni mae monego utim ema japiny dwaro. Koro kosemenyo negi automatically gino nyaka koro timre nikech Ramogi osemenye. Kuom sirikandwa mar Kenya kae ulandonwa maber kabisa gik matimore ukelonwa makare waduokonu erokamano mondo umedi titiyo tich maber kaka utieno ero. Kwaramoga Juang bende iwinjo masako iti jumane josiasa kod jopiny osebedo ka gido itwa kod weche mamit kendo makelo nyiero. Del nyalo jony kendo dwaro ni irwaye ng'edne ma winjane na ma ochokni kod Walter Nyambage masako it kawuono. Bas, weche okethore ka puothe. Michael Okunya Udadero. Iwacho ni ok odwar gabna. Hatutaki gavana. Ginga. Hatutaki seneta. Gihu kendo. Mbunge. Yawa. Gekoso what? Gavana anaangalia sisi kwa ghorofa hata sahi. Hakuna kitu anafanya. Seneta hakuna kitu anafanya. Yawa donge mogo gayo kech. Hapa ni unga mfuku moja. Unga tunaenda kutupiga ndani ya maji. Hey, matek. Unga tunaenda kutupiga ndani ya maji. To katukure, baba. Na hapa ni Milimani Loa, Kaputhe ni Milimani Loa. To Ruto besemi yote ne. Mungalia president
Ruto. Angalia kose iwacho nang'o. Mungalia President Ruto. To donge un kod governor yawa? Governor anaangalia sisi kwa ghorofa hata sahi. Yawa. Onenu gi kure. Governor anaangalia sisi kwa ghorofa hata sahi. To koro udwaro nang'o? Sisi nataka tinga ile ya China ile na kimyaga kwa maji. Sawa. Thoth ber satich. We wadar kapok koth ochopo. Pastor Jalas. Weche gi tek. Jadolo Jalango sokuomwa wes. Kwa maana Mungu alipenda dunia sana, akatuma kijana yake anayempenda ili dunia ifanye nini? Iokolewe. Kwa maana Raila alipenda Kenya sana, akatuma kijana yake Jalasa in State House afungue njia. Bas, nikech hera mar agape, ombi jataya nyakwar guoko cha pesa. Ere kaka era owinjoro chal? You've seen the people from Nyakach, they are here because they love Vanice, who is my wife. She's right over here. Kwa heshima naomba tu wawevie hivi kidogo wajue kwa hapa. Asante sana, wajue ni kipenzi changu, bibi yangu ambaye nampenda kwa dhati na kila siku nasimama naye kwa dhiki na faraja, kwa hali na mali, without equivocation, circumlocution or contradiction. Asanteni sana. God have mercy upon us. Trevor, wacha nikendo. Ni kipenzi changu, bibi yangu ambaye nampenda kwa dhati na kila siku nasimama naye kwa dhiki na faraja, kwa hali na mali, without equivocation, circumlocution or contradiction. Asanteni sana. Ochilo Mbogo guna yako. Awinjo ni in kod ote ne jochung 2027. Kidwaro mbulu 2027 ka, to Raila Amolo Odinga eman gi yath. Yath mane kendo yawa? Wano kwa tuo. Ka okichamo machunga ka to okichangi. Ala? Donge UDA nitiere, noriembo thiwi radar. Wilbaro ok ringe godegi. Ok giring malong'o. An aseng'iyo kaka giringo, koso uneno kama Wilbaro nyalo kadhe. Bas, Evelyn Anyango, jaledha. Aniluonga ni Evelyn Anyango kata jaledha. Kata ang'owa? Evelyn Anyango kata jaledha. Ero, wachane. An wach manyalo wache, wach mar ushuru momedi ni. Jiowego ledha, jiowere gi weche mag nyuol, jiowere gi weche mag tho mondo wawere gi ushuru go. Ewo, ni jiowe ang'o? Jiowego ledha, jiowere gi weche mag nyuol, wambe waol nikech pesa to onge adier. Koro weri gi weche mag nindo mag nyuol mang'eny, tiweri gi weche mag tho gi farago. Awuoro jalony. Mago ema sako it kod Walter Nyambaga. Wiki hii Citizen Duka inakuletea discounts kali ya Okoa wiki kutoka Quickmart. For only 646 shillings, unapata maziwa 2 packets at 110 shillings, 4-pack tissue at 199 shillings, unga ya ugali 2 kgs at 119 shillings, mkate 800 grams at 99 shillings, unga ya chapati 1 kg at 79 shillings. Hizi zote ni only 646 shillings, meaning una save 110 shillings ukitumia Citizen Duka. Piga *487*5#. Chagua Quickmart, then chagua Okoa wiki. Lipa, alafu utapata message ya kwenda kuchukua package yako kwa Citizen Duka counter ya any Quickmart supermarket karibu na wewe. Citizen Duka, home of discount. Chakre kinde mosekalo nyaka e chuny ngima ma pile ka pile. Tiprosa dawa iwacho ne riambo marach kendi dwa hewe kendi riambo moingo dawi. Wuoth kodwa sama wanono sigendni mabeyo mag gwengewa. Ng'e ber kod rach, mor kod kuyo ma ng'ato nyalo yudo e wuodh ngima. Asai mama. Nasi kwiri ni okan mama ukiche kilunga gi nyingno ero.
Riwri kodwa mondo wane sinema mabeyo ahinya ma owinjore wawinj kendo wamorgo. Kendo ng'eno wono sipi maber, lakini nitie kuma kete mami. Winam Cinema, Jumapil, saa 2:15 otieno kod saa 4 otieno. Kik bai. Machiegni paw tuke Nyakurum Gajwang' joloch mokalo Hunyanga FC obedo joloch ma higani e opich adhula mar Jacob Matunga Memorial Cup ma osebedo kadhi nyime skund primar ma Mauta e chula Mfangano e kar chung'od bura ma Subas North. Hunyanga norodho tim mar Ringiti FC gonde 6-5 okalo opich achoma bang' tugono wuok amodhi 1-1 e dakika 90 mar tugono. Tukego mane okelo kanyakla timbe 20 mawuok e chula Mfangano nochan gi Dr. Mark Matunga komakre gi apis jagoro mongirore migao mar arita Raymond Omolo, Commissioner mar County ma Homa Bay Moses Lilan kod jokanye board ma ochung' ne keyo yedhe pachoka Cancer Hesbon Omolo mano lose kinde finals mag tukego no kone rawere mondo mi oti kod talanta magengo manyalo konyogi e chugo thuolo mag tije kaka yor kedo gi nok mag tije pachoka. Education is very important. Gome pira to nyaka idhi sikul. Kech skul ni ema bro miyo kiny kata ki idhi yudo contract kata piny maloka cha. Ting'eyo ni contract momini owacho nang'o to dhi konyi nade. Kamoro nyabero ni omi contract marach ma agent ema chamo pesa ni tikia. Kamoro be nyami pesa mang'eny to nikech no kisomo rito pesa gi dhi tami. The talents that we have tukificha haitaonekana. Because I'm telling you, I have seen things here. Watu walikuwa nakimbia naona kiwanja ni kama ni kidogo. I was telling these guys ni kama kiwanja ni kidogo. Kumbe these guys are very fast. Ndio nikiangalia ni kama kiwanja ime. So that means if we nurture this talent, we are headed to greatness. Loch mar Shabana ituke adek mokalo no chunge tuke adhu ya lig maduong' pachoka Bank Club mar Kakamega Homeboys loyo gi gonde 2-0 e alap ma Mumias Complex. E alap ma St Sebastian Park jatugo Ryan Wesley Ogam no loyo gonde 3 kendo konyo club mar Tusker loyo Murang'a Seal gonde 3-1. Ogam no loyo gol mare mokwongo e dakika mar 32 kapok omedo mar 2 tok dakika 2. Humphrey Obina no loyo ne Murang'a Seal gol mar yweyo piwang'. Kata kamano Ogam no medo mare mar 3 e dakika mano mede. E tuke mamoko club mar Kariobangi Sharks no logo gonde 2-1 gi club mar Sofapaka ka FC Leopards no loyo Police FC gol 1-0. Joloch league higa mar 2010 Ulinzi Stars no wuok amodhi gi Mathare United.